Bas nyakwar Mojwang' en odhiambo machielo ma wantiere e kaunti ma Kilifi, mano e boma ma Malindi, kar dak ma Ngala, iluongo ni Ngala Estate, kama wakeloni kaendi twak nyakwar Mgajwang' e wi luo kitwa gi timbewa e chenro mar 111. Kaka pile ma akelonu chenro ni endi, en an James Rabala, inyalo ni Kwasi Rajabu Owar Gachieng'. Wan kaendi kod miyo modwa ni wawuo godo ma en bende en e mikai mar Luo Council of Elders e kaunti ma Kilifi ka. En e mikai mwadwa ni wawuo godo kaendi. Mano en kaunti ma Kilifi koso Malindi? En sub Malindi en sub county. Sub county. Kilifi County. Erokamano. An an ma sub county. E koro in in mikai mar sub county Ndiyo. ma Malindi. Ndiyo. Erokamano. Uwinjo ni en mikai mar sub county ma Malindi kaendi wadwa ni watwak kode e wi weche mag siwindhe mag joma mine kata siwindhe mag nyiri. Gima ing'eyo ni e higni machon cha nyakwar Mgajwang' ne nitie gima ne iluongo ni siwindhe ma bende ang' nolernu tiende ka. Ne nitie gima iluongo ni siwindhe mane o deye machon, deye machon ka ne puonje nyiri kaka ginyalo dak. Koro kwachako kodi, in bende inyalo lero ne jopiny ni to gi iluongi ni ng'a koso ipakori ni ng'a? An iluonga ni Angelina Ogutu, an nya Ugenya kamoro Masat. An nyakwar Abam Kondeng' Ugenya Masat. O, ajadak ma Malindi kae, an mikaye. Erokamano. O siwindhe ni to ne en ang'o? Siwindhe ne en ot mane ni malo ma dayo dake. To od dayo kae ne nitie nyithindo ma nyiri mane dhi bet kuno. Nyithindo mane dhi bet kuno gi nipuonjo gi chik kaka onego gibed. Kaka gichak bedo ka gintie kae nyaka ka, ka chieng' kama ne gidhi tede. E, ne ipuonje chik mar ler kaka onego obed ng'ama ler to moloyo kata diere ma oseyudo ndalone ong'e kaka obasore. Kaka dierego ne onge kata pads sani ma koro watiyogo. Jonango kelo sani gi ne dhano tiyo mana gi gi gik moko kaka oboke to ji tiyo kata gi ginene ogunia kata mana branget to magi te ne wuok mana ka dayo ema nonyiso jogo. Bang'e kanyo kane dayo puonje ka kama obro dhiye mondo obed ng'ama nigi luor kuno tipen inyise nyaka weche tedo kaka obro kaka obro loso chiemo maber. Dayo ne puonjo ji tedo maber moloyo kata mino. E, no, ne en ng'ama ong'e tedo chiemo e yo maber. Koro dayo ni kane ibet go ting'eyo zaidi ma kaka onego ing'e ir mamau. Koro kane in osiep dan gi to yudo ni kama idhiye mbele kucha bro yudo ka iloso gimo maber kabisa. Ma kata ipenji ni ma en mamau adier emonyisi. Ji yudo kiwacho ni dayo to ji wacho ni ne mano to adier. Nikech dayo ne en ng'ama tedo chiembe seche mang'eny. Ok nochie ted chiemo kaka e saa matin ma sani dakika 5. Ng'eto ni chiemo osegine. Chiemo osechiek. Wan waneno dawa ka ne tedo to samoro iyudo ni oket rech monego bed ni ang' ichame godhiambo. To okinyi ma kawuono koseng'iew rech kimo ka saa 3 okinyi to oket mana okete mana oyigla kacha itede kanyo endo to owuoyo oketi e tok e kendo kamano tok kendo kamano to rech ni idwa chwak achwaka utamo rito rech ni mondo ochiek saa 7 mondo ucham podi koka koka iole chak koro kodhi adhiya nyime en ang' uchame mana gotieno ok kaka sani ni wuod yura arita arita chiemo be osemana chiek to iwang'o mana rech ni haw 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 to uchamo. E kaka ne gitedo kata mana omena. E kaka ne itede to mana gi mach matin miwacho mar wuoyono. Ema ne giketo to iketo go chiemo no to chiek nyaka wang' godhiambo. Koro ka Ng'ama obiro chame, chame ka en gima ochiek e yo maber. Ing'e ni sani wawacho ni tuoche moko wayudo kaluwore gi gik moko oted be ok oted e yo maber. Nikech kata aliyano be ne gichako gokinyi mang'ich. To ka gitedo aliyano to nyaka wang' godhiambo. Koro ya kaka osetede maber kendo iole mana mor nyaluo. To bas ichamo. Tuoche mwaywak kata ni yudowa gi yudowa kaluwore kata gi gik mwachamo be. Wachamo gik ma ok oted e yo maber. Alafu gi modhi ochiele ochiele juu juu, ok wati kata gi modhi mane nitie machon ka. Emomiyo wayudo tuoche gi. Machielo mane dayo puonjo e siwindhe, wayudo ni nopuonjo tedo, nopuonjo ler, nopuonjo ritruok e weche mag ringruok ni o nyathi manyako kata ka osechopo ndalo ma koro oneno malo to onego ritre e yo machalo kama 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 kama, kata gik monego otigo gi onego otigo. Machielo. Machielo no onyisi ni kidhiyo katedo kucha, nyakwara, iluor jok ma iyudo e dalano, iluor jaodi, iluor nyaka jogweng' te. Mi mondo iluor dalano to gima iyudo e dalano, siri miyudo e dalano, kik igol ichak itere kama chielo. To siri ma dalau be kik ikel ka. Ibed ng'at mo ok jawuoth, to ka onyuomi to ing'i ng'at achiel. Ok kik igo wang' koni gi koni gi koni, nyalo kethi gi odi. Kwa hivyo ne gin gi puonj maber ma kane ng'ato owinjo maber to ibedo kirito go odi maber. Ok chal kaka sama sani, sama kama igo sim ni yuda kama kama, yuda kama kama. Ne gitamore weche moko ma ok ne beyogo. Timbe mag anjawo nok dwar e piny Luo. Koro de mane puonjo nyithindo manyiri e siwindhe ne kwerogi ahinya weche mag timbe mag anjawo. Achiel, kata kapok itedo, pod idak gi minu gi wuonu, to timbe mag anjawo ni in isiko mana e dalau kaendi. Yawuoyi osiko liya liya kaendi, yawuoyi osiko mana maliya liya mana machiegni kanyo, to sama thin boneni kata kisiko iluchori mana gi chuo, isiko iluchori mana gi chuo. Mae gima deye ne kwero kendo deye ne ok ohero. Ne ok giyie nyathi moro ma en wang'e tar, en nyako ma wang'e tar ma en osiko osiko mana gi chuo, osiko mana gi chuo. Mano ne githoro tamore kendo ne ok giyie. To deye moko bende nitiere ma kane nitiere e siwindhe kata odhi ogo wang'e kama nyithindo manyiri gi ninde, ong'iyo gi kabe ginindo kanyo adier, nikech samoro inyalo yudo ni nyako moro nosepondo odhi ka thum. Kata samoro jomoko osebiro gole gi e dirisa, chuo moko ogole gi e dirisa, oselochore kode odhi kode, kata odhi kode ka thum. Magi gik ma deye ne biro to go wang'gi to ng'iyo, to ka dipo noyudo ni Anyango kata Atieno moro noluchore mane ok onindo e ot ka, to kiny isiemo wang'i mager kabisa. Isiemi mager kabisa. Atieno nayudo ni ok inindo e ot ka otieno mane piny orugo kata kawuono ni. Anyango ne ok inindo ka otieno mane piny orugo kawuono ni endi. Koro mago siem mane gigolo mager kaka yor thiro chode kata timbe moko mag anjawo ma nyithindo manyiri ne nyalo timo. Bas, mano kane nyathi manyako pok odhi katedo. To kane osedhi katedo, to ne inyisi gik monego bed ni itimo. Kane isedhi katedo be, nitiere gik mane inyisi mane onego bed ni itimo ka koro idak ka chuori kucho chonde. Kaka onego irit chuori, gi kaka onego iwinjo ka ma owacho kaendi ni siri mane tiere e dala ka chuori ok inidhi ni idhi golo oko. Kok idhi iriambo godo ka jalibamba kucho, iriambo ka jalibamba. O dalawa kama ineno ni owada, to ma dala mok tedie jowa. To ni nade ki to mitede ni, ah ka ok tedi owada. Owada wuon parwa ni, ayudo ni wuon parwa ni ringo mana ang'we piti piti owada. Ola, ola nyawigi gima nokelo dala ni ok ang'eyo. In ka chieng' moro dipo ni ng'we piti piti no oli, to luchri alucha mos idog dalau tiwere ng'ae to kik iland wachno ka. Kata ni owada kwarwa ni, hey, kochopo otieno, kwarwa ni, ai, opuke moketa ga ating'o. Mago gik mane ok ibukri godo niwacho, nikech kane iwacho no inyalo ketho dakni. Gin ne ging'iyo gi juogi go ne gidago kamano. To in be kidhi idak e dala ni endi, yier weche ariyo. Ka juogi go ok inyal ng'iyo go ok idwar, wuog idhi dalau. Waduogo machielo. Mane ipuonjogi kendo ka koro Dawa ne gidhi- wacho ni ka inyiso ng'ato idhi igolo wach juok oko, maisha ni be en hatari. Nika iwuon inyalo negi e dalano. In iwuon be in kama rach. Inyalo negi. Inyalo negi nikech ihulo gima ok onegi ihul oko. Juok en gima ipando ma ok gol oko. To kiyudo karachni to in iwuok awuoka. Iwuok awuoka. Iwuog gi ha. Iwuog mondi a. Wantie nyaminwa maduong' nodhi noyudo mana kamano. To kachopo gotieno tinyise nokawo ondiek omi chiemo. Nowuok noduogo dala. Ok nobet kuno. Ok nobet. Basi iwinjo ni kata iyudo mana Ondiek Apondo wuon Nyang'au. Ondiek Apondo Nyang'au ema iyudo ka nitie dalano. To kotamo wang'i ni Nyang'au ok dimi chiemo, wuog idhi dalau to kik idhi ibukri ni ang' kiny igo baraza kamoro ni koro ugo mbaka e wi Ondiek Apondo mane inene dala chacha. Mano kata in iwuon iketo ngimani kama rach nikech jajuok ong'iyo gi juoge no endo to jajuok be ok dwar ng'ama wacho juoge no endo kech ong'iyo godo. Mano en iwacho ni yani liech ong'iyo go poro. Tung liech mineno poro no endo ong'iyo go oting'o ating'a kende owuon kendo owuotho godo. Onge ng'ama liech oseng'iso kata ni wiya ng'ongo. Liech pok nogo koko ni an wiya ng'ongo kata oporo gi ola ting'o kata wiya ni ng'ongo tama ting'o konyauru ting'o. Pok nowacho gima chalo kamano. Oting'o mana tunge go kende to oting'o mana wiye no kende kata ng'ongo kamano. Mano e kaka bedo. Basi Nyakwar Mwajwang' adwa ni wadhi mana e yweyo kuom nyiri manok kata dakika moro achiel kende kwamodho mana pi kaeto kwatieko atika ni to waduogo e tielo mar ariyo mar mbaka mwadhi godo nyime ni endi. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti? En aonda, rem moro amora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakeloni paro mag jomolony. To wacho ni mondo ibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kowuok kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar ka food allergy kae, to kinga mar del mar ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore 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 konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo ni nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Be ikori mar dok e pacho kama sigendni ilero gi mor kod sunga mar luo. Chakre weche hera mamulo chuny, anyuola, timbe machon, nyaka sigendni madongo mag kit anyuolawa mapakowa. Magi ok gin mana sinema, magi gin sigendni magwa. Ka ok mana chikni emomiyo koro sani wabedo kaka familia, kar nyamerwa dak kethore to wantie. Dhok ma wawacho, koko mag nyierowa, kit luo kod sigendniwa nenore ayanga. Winam Cinema, Jumapil ka Jumapil, saa 2 kod saa 4 mar otieno. Mana e Ramogi TV. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma ok en shoya shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Ok odewo hiki, kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kae nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo. Mana e Ramogi TV. Basi kwar Mjong mana kaka naseng'isi ni ne wadhi yueyo mana kuom nyiri manok chande ni to waduogo. Waduogo adiera e tielo mar ariyo mar chenro mar 111. Ne wago mbaka ka e weche mag siwinde. Kadwa nanuoni mondo kik wiyi wil. Siwinde ne en od dayo. Ne en od dayo kata abila mar dayo ma dayo noketo mane nyiri ninde. To nyiri kane nindo ka to ok ne ginind ni gia hache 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 hach. Ne nitiere gima ne ipuonjogi e siwindhe kanyo. Nitie gima ne ipuonjogi e siwindhe kanyo endo mane ipuonjogi kaka onego bed ni gidak e bwo piny ka. Ka chakre ka gin nyiri nyaka chop kama gibiro tede, nyaka chop kama koro gibiro bedo joma iluongo ni mon. Mago te ne bedo e siwindhe. Mano e mbaka mane wagoyo. Waduogo iri kama ne waweye godo chande. Ang'o kendo mane chak timore e siwindhe? E siwindhe kae, dayo ne puonjo nyathi manyako kosechopo e ode, puonje kaka onego oriti family mare. Kochakore nyathi nyaka jaode. Jogo te gin nyithinde. Nyithinde. Koro nyathi nyaka one ni oluokore maber. To nyathi nyaka one ni lepe obedo maler. Nyathi nyaka one ni ochiemo e yo maber. Kaka opidho nyathini e kaka onego opidh jaode ni be. Jaode nyaka ong'e ni ochiemo sadi, to nyaka ong'e ni jaode chiemo mane mohero mondo olosne. To nyaka one ni ratich jaode ni be nyaka bede. Kwa hivyo koweyo magi duto, jaode nyithindo nyalo bet, lakini ng'ama jaot en to nyalo dumo oring oko ka timbe ma onene i ot ok berne, to nyalo dhi oko. Magi ema ne inyiso nyikwayo mi mondo obed karito jaduong' jaode moyudoni, mondo obed go mi mondo kik kal oko. Nikech ka timbeni njore njore ok oriere e yo maber, ng'ani biro ringo to wuok oko. Kodhi oko to no wang'e ng'eny to kara in samo emipuonje. Timbegi ma ok beyo moneno owuok e ot ma labda ne ilosone, min gi ne losone e yo maber. To in kochopo kuomi kamae, to oyudo mana ka law ok iluok e yo maber, chiemo mitedo ne ok otedore e yo maber, gik modwaro be ok oyudi, ochako wuoth. Ng'wech odhi oko. Kiny tiseyudo ni ochako kelo dhako mar ariyo, mar adek. Moko luwore gi i ot wuon, kaka oyud kaka familia, kaka ot kamodakie. Oyudo kok obet maber. Ogo ng'wech owuok oko. Koro in ichako penjri, obedo nadi, ichako go koko e dala. Igo koko. Koro ji neni ka janeko e die dala, nikech kara timbegi gi kata jodala be nyocha oseneno timbegi gi. Kawacho ni jaod ng'ane ni, jaod ng'ane ni. Koro jago cha en ko boseneno kamano, owuok odhi oko. Oringo. Iwinjo maber ni e siwindhe ka, ng'ama nyako ni ipuonjo kaka odhi rito dak mare be. Rito dak mari en ni yani, familia mari midhi yudo manyien cha, wuon paru, nyithindi, nyaka irit maber. Wuon paru nyaka ing'i ni chiemo nade. Kaka iwinjo ma alero kaendi, wuon paru nyaka ing'i ni chiemo nade, to chiemo maromo nade. Tang'o chiemo mage gini mohero. Ok ni gik ma pile pile wuon paru nosekwero ni ok ocham, magi gik mitedorigo ni kabe to ok onego bed ni ochiemo kata mana kaka mano. Tedne gima ber ma chunye dwaro mondo mi ocham mano oseng'isi cha. Koro gik ma chunye ohero go mitedone to ochamo, mano achiel. Itedone bende ochiemo morome maber, ma ok ni kitedo titedo gik moko ma kilwengu kilwengu kilwengu. Dichuo chiemo to dichuo onge kata teko kata muya oonge godo, nikech ang'o? Ok ochiemo yieng' maber. Mopogore gi mano, iwinjo kilero ni kaendi ler mar ot to gi ler mar nyithindo to gi ler mar wuon paru be. Wuon paru irito bedo maler. Nyaka kuom lepe morwako, iluokone, iritone lepego maler, to nyithindo be irito lewni maler, to gin be giluokore maler. Koro ler mar odini nyaka ing'iye, Mana, mana moko kuom gik ma onego bed ni ing'iyo e siwindhe ka siwindhe ka ibiro puonjie mano. To bende kata mana ratich wuon paru niendi mag weche mag ng'ango kata weche mag pien. Onego bed ni mago be te ing'iyo kaka ng'ama miyo, ok ni in ng'at ma weche mag ng'ango mag ng'ama dichuo ni ok ing'i kata matin. Maendi kelo chode e ot. Maendi nyalo kelo chode e ot nikech ang'o? Wuon paru nyalo chako ng'iyo jorinda moko ma oko. Ko sama osechako ng'iyo jorinda moko ma oko, odni biro kenyni biro dhi kethore kendo ok obi bedo keny makare. To kata mana ng'ama dichuo bende, en bende seche ma en e duol mag joma chuo kucho chonde mipuonje rowere machuo, en be ibiro puonje ni ka en ng'ama dichuo to onego bed ni en be ong'iyo ratiro mar min ode niendi e weche mag ng'ango. Nikech ka dipo ni ok otimo mano, to koro miyo niendi bende wang'e biro chako ng'iyo chuo moko ma oko kata chode odonjo e ot kaendi, to ot pile pile ma chode nosedonje ok odhiga maber. Nyaka ohunjre nyakonchiel kata owuore aweya chuth. Kenyno nyalo wuore aweya chutho ma dhako ting' gige madhi chutho, kata dichuo nyalo riembo dhako niendi ka dipo ni dhako ni ema chodo to onyalo riembo, to kata ka dipo ni dichuo ema wang'e ng'eny to dhako nyalo weye. Magi te gik manyalo timore e keny, ma mago te gik ma nyaka to ng'i e keny kaendi. O machielo kendo ma nyalo bedo ni ne ipuonjo nyithindo manyiri. Gima ne ichako ipuonjogi, ne iwacho ni gima otimore e odu kama untieno kik okal oko. Kik okal oko. Orem arema e E ot kanyo. kanyo. Tema koro iyudo ka nyiri masani koro ka en to olokore Radio Citizen, ka gima otimore to odhi lando. Odhi lando. Mago gik mane okwer ni gima otimore e ot to notimore e odu. Tieke ure e ot, ok kik okal dhoot oko. Mago gik mane daye wacho. Ok ni koro Ni gima ni koro ni otimore. ng'ama mama ni en koko ochako bukore, miyo ni obukore. Oh, ok une, wuonu oa gi chode ka koro wacho to nyithindo nitie ka wacho mondo mi nyithindo bo winji. Wuonu oa gi chode ka, an pok aneno ng'ama chalo kamagi. Nyithindo magi be dwa bo chalo magi wuon. Chalo magi wuon. Kisewacho ni biro chalo gi wuon, ise nyiso mondo otimre Otimre kamano. Kisewacho kamano, to nyaka gichal kamano nikech in iwuon, isedwaro mondo obedi, tise nobiro chalo, to nyaka bed kamano nikech in iwuon isedwaro. Isedwaro. Kendo kata siri migolo ka be ng'eni en siri ma nyalo biro ketho odi ni chutho. Biro ketho Nikech gik ma nyithindo gi winjo kiwacho e dhogi ni ok en gik monego bed ni giwinjo. Onego bed ni nyithindo kong'e wach machalo kamano kata matin, ok ging'eyo. Kata e lweny ma kindi gi jaodi, Ok onego bed ni onego bed nyithindo ni ng'eyo. nyithindo winjo. Maru onego utiek atieka kaka in gi mzeni ji ariyo. Ji ariyo. To konego bed ni kata nyithindo giwinjo ni ne udhaw gi babagi. Kata samoro iwinjo ka dichuo obukore. Oh, magi nyithinde monyuolo. Ma to mano miyo miyo mola gi wuotho koni gi koni, miyo ma jachoden. Nyithinde gi bo chalo ma kode ka. Ok aparo ni gima chalo kamano kogore e it nyithindo to ok ber. Miyo konego wuo kamano, dichuo be ok onego wuo kamano. Aparo ni nyakwar Mojong iwinjo gi iti ni ok onego bed ni giru lweny mane untiere godo e odu kanyo, e dier odu kanyo, chopo kama gore kuom nyithindo. Ka dipo ni un gi ywaruok moloyo weche madhi korka ng'ango kono, kik ugo mbaka no kamoro amora kama nyithindo chike itgi winjo, kata kik ugo mbaka no kama nyithiu biro ng'eyo gima dhi nyime. Kendo kaendi to ok ni nawacho gini nikech an ng'ama dichuo, to anya wacho gini ni kaendi to koro wagoye, wanyalo goyo erokamano joma chuo ahinya. Chuo tek ahinya, tek ahinya mondo ang' iwinj dichuo ni okawo nyithinde obedo godo piny to go kode nyithinde gi mbaka kaka min gi wuotho, tek ahinya. To joma miyo to yot mondo iwinj kowacho ni yani wuonu koro ang'e ni odhi ka monde ka. Inyalo winjo kowacho gima chalo kamano. Nyalo wacho, En gino lakini githoro mano wacho. ipuonjo nyithindo Wuonu koro ang'e ni odhi ka tabia monde marach. ka, endi omiyo sani endi dong' aneno ka koro ne awino sani endi uchamo mana alot ma wang'e, ma wang'e ochido ni ka. Kucho to ang'e ni otere ring'o. Oh, ginyalo wacho kamano. To chuo tek ahinya mondo ang' iwinj kowacho ni miru be ng'e ni koro aonge, ang'e ni koro odhi mana ka chuoye ka. Chuo tek ahinya mondo iwinj kowacho wach machalo kamano. Chuo to tek. Kanyo to ber, to ok ni apuogi ahinya, nikech moko be nitie ma wang'gi okolo kudho. En adier. Chuo wetewa moko be nitie ma wang'gi okolo kudho, ma weche machalo kamago be iyudo samoro obukore, owacho mana e mbele nyithindo. Eh, to Magi ok en gik gima mane ok ber. onego iwach e mbele nyithindo. Lweny moro amora momakou korka chiena maru, kik iwachie ne nyithindo kata matin. Nikech achiel, wach ni mine ne wacho niendi, kelo kuong' kuom nyithindo kae. Dhok mineno wuok e dhogini to nyithindo winjo. Ikuong'o nyithindo gi e yo moro kaka ok ing'eyo nikech igo kodgi mbaka mok oromo mondo mi igo kodgi to inyisogi kaendi. Mano achiel. Koro ibed miyo, ibed dichuo, weche madhi korka chiendu kik ugo mbakano gi nyithindo. Ka wach otamou chutho chutho, joma onego ubed ni uluongo machiegni, o ka in miyo to luong yuori kata yuochi mondo obed piny gowadgi to owuo godo. To ka in dichuo, luong owetegi mondo obed kodu kae mondo owuo. To ka en wach matek, to samoro ka or, ochegi nitie, owetegi nyako mineno kendo gi nitie, kata nyako mineno kendo ni nitie. Luong ochegi, ikuong iwuo godo kapok idhi wuoyo gi kwaro. Mano jaduong'ni kata mari. Bas, o wach mane ma ineno ka milome mane mineno ka mogik minyalo miyo nyithindo manyiri masani kaluwore kod weche mag luo kitwa gi timbewa to gidak kaka koluwore kod kitwa gi timbewa kaka joluo? An awuoyo mana gi mine nikech daye onge, daye gin matin e dier town kata e dala. To muda wa mang'eny obedo e ohala. Koro seche ma ji duogo saa 4 yudo ka nyithindo gi bende koro samoro osenindo ama gin e simbgi ging'iyo. Gionge gi samoro minyalo puonjgigo. To kane opuonjgi kaka nene dayo puonjo ji chon, ne en puonj maber. To sani kata ng'ama nyalo puonjo nyithindo gi mimondo kaka nene wan opuonjwa joma dongo, onge. Ji lawore gi pesa. Koro muda no onge, ma onge kama onyalo yude thuolo mondo. Lakini mine ema onego bed ni nyiso nikech gima sani timore, nyithindo jikuta kata jipata gineno kata onjawore to onge, okia kata gigo, ne ok opuonje, ok ong'eyo kaka dang' otim. Nyithindo mang'eny buok koneno gima kamano nikech okia ne en ang'o. Koro mine masani onego bed machiegni gi nyithindo. Gi nyithigi kich de thothgi sani koro onge, thothgi Nyasaye nosekawogi. Koro mine masani odong'. Mine ema odong'. Koro ng'ama miyo item bedo machiegni. Ibed machiegni gi nyathi mondo inyise mane nonyisi mane iwinjo ka ibe nyisi nyathi, ok nonyisi ni mondo ibed go kendi. Nonyisi ni bende ichak inyis jomachielo. Koro mane noyudo mane opuonje ka, obo puonjo go nyathi. Erokamano. Joluo nogo ngero ni loyo winjo wach loyo borim gi mit. Winjo wach loyo borim gi mit. Kendo atieko mar adek ni winjo wach loyo bor im gi mit. Thothne adong' adong'a rom gi nera, mano be makelowa e giko mar chenro marwa mar wan wan modhiambo kawuono ni. Mane kelo ni chenro kaka pile. En an James Rabala, inyalo luongo ni Kwase Rajabu. Warga chieng' ne wantiere kaendi kod Angelina Ogutu Mikae Malindi. Erokamano ahinya.